En geno nani iriyo maber janeno mar Lolwe TV ka achiel kachiel wakelo ni chenro mar twak e weche manyien ka bende odiochieng' ma kawuono mar tich ang'wen an kod wendo e studio kae ma bende dagomb ni mondo onyisu nyinge ka achiel kod komno ma bende olap dhoge ndong'ne. Kamano Pauline kuom kela e studio odiochieng' ma kawuono kendo jothurwa mosou ni mirembe. Mor kuom nenou kendo ang'eyo ni ne wanenore ndalo mokalo chien, jumbe moko adek kata ang'wen mosekalo chien, kendo amor ka duogo nenou kendo mondo watwag matut e weche mag dongruok e Kisumu County. Erokamano. Nyingi? Nyinga en Dr. Mandela Ogada, olap dhoga ndong' ne kom mar gavana e Kisumu County, jotiko mar independent. Erokamano. Mana kaka uwinjo, wendo ma kawuono wan godo mwadwa twak godo en Dr. Mandela Ogada kaka uwinjo no, kendo en rawera matin ma bende owuok oko mondo lar kom embe mondo ogore gi rwedhi. Owinjo anena kama embe onyalo keto manifesto mage kaka gavana mar rawera. Adhi bedo jata chenro mari Pauline Oyudo. Chenro en twak e weche manyien. Mandela. Yes. Slogan mari. Slogan mara. In gi slogan. En a visionary leader. Mana ma simple kama. Nikech ing'eni ang'eni thoth jowa somo muma. To muma wacho ni people perish because of lack of vision. Yeah. Vision en neno mbele. Yes, neno mbele beyond kama wantie sani, beyond gima ng'ato nyalo neno maybe ni higa manyien kata higni moko ariyo matin. But en mbele beyond 10 years, beyond 20 years. Koro mane omiyo slogan mara chuok kamano ni a visionary leader. Kamano. Ng'ato nyalo penjo ni ang'o ma Mandela neno mbele higni 10 mabiro? Gin gik machalo nade ama dongruok machalo nade? Aneno gik mang'eny Pauline. Higni 10 mabiro aneno ka devolution biro bet ni wasebet godo kuom higni 20. Kendo mano chalo gima ing'eni devolution chalo gima independence koro obiro e kor gweng'. Independence mane kwerewa kedo ne cha obiro koro ni e kor gweng'. Kendo sama koro wadhi bet kod higni 20, aneno ka nderni manie Kisumu County feeder roads ka gidhi bedo ni gin lam. Aneno vision mar ka jowa nigi pi maler maber mar modho kendo tiyogo e mier. Ng'ato nigi tap water e dalane ma ok ni minewa pod ting'o kubni e wigi ka gidhi sombo pi aora. Aneno vision mar Kisumu County ka is teeming with a lot of agriculture and bumper harvest in all sectors. Obed cash crops ma tuche watime maber kaka bel, bando, obed mago food crops, obed cash crops kaka coffee ma tie kor gwengewa manyalo timo maber kod sugar cane gi gik makamago. Aneno Kisumu County ka en kamoro ma dongruok timore e rang'iny mamalo maonge joma biro siemo kawacho ni Kisumu County odhier. Kamano. Mandela mana kwa dhi mbele nyalo nyisowa ni siasa mar Kisumu County ochopo kanye sama koro wadong' mana gi ndalo maromo 20 gi wiye mondo wadhi e yiero maduong'. Siasa mar Kisumu County ochopo kanye, chal nade? Siasa Kisumu County sani otedore matek nyowuoyo. Kendo amor ni ndalo ringo mapiyo. Ng'eni kichiew gokinyi kipocha tipo mana ni kiny wadong' gi ndalo 25. Koro ndalo dhi piyo kendo aneno ka jowa goyo siasa koni gi koni, kendo gima amor go ahinya ni wasebedo gi campaign mokwe. Jowa machung' osenyayo kwe e kor gwenge, kendo jowa goyo siasa mana gi mbola maber kendo gi maturity kabisa. Nyocha nyicha neno osiepena ariyo malaro kom mar MCA e gweng'a West Nyakach, mano migosi Ojemo kod migosi Ogutu, kane gin e liel achiel. Kendo ne gichung' achung'a ng'ato bath wadgi kama ng'ato wacho to ng'ato wene wadgi microphone. Ma en gima rare kabisa ne joma laro kom achiel. Iyudo ka e gwenge mamoko ng'ato ne nyalo dhi mayo wadgi microphone. To Kisumu County waka kata kopogore gi example machiwo mar jowa ariyo. Jowa moko bende waneno kosebedo ka nyayo kwe kabisa kata mana supporters en Puoch gi Pak kuom kwe ma gisebedo ka ginyayo e kinde campaign ni.
kendo aneno ka jowago campaign maber. Amor gi IEBC ni notimo juhudi mare kendo gisegolo gazette notice ma adhi lieko bang' twak kama mana kaka iwacho ni neno ka ji go siasa maber, inyalo nyisa ni ere kama IEBC okete Kenya? Ineno ka IEBC kwe dhi bet e Kenya kalore kod kaka IEBC tero gik moko. IEBC en referee e ng'wejni, to kata kamano ok adwar join kweth mar jotugo masiko goyo mana referee ni referee ema rach, referee rach. Lakini kata kamano aneno ka IEBC obedo gi ng'ikruok moko ma are glaring. Achiel kuom ng'ikruokgi ne en nindo nyabathe konchiel against independent candidates. Nitiere requirements moko mane giketo to gi shifting of goalposts mane timore last minute e sa clearance kochacha. Miyudo ka thoth independent candidates ne okomi equal chance gi jowa mawuok e party. To kata kamano kwaweyo weche mosetimore chien nikech ang'e ni sani jowa ose accept and we are moving on. Wa support jok mane IEBC opuodho kendo ng'wech dhi mbele. Kwachiko mbele kama wadong' gi ndalo 25 to wachopo tarik 9 dwe mar 8. Aneno ka IEBC nigi ikruok maber. Kata kamano nitiere demands moko ma pod ineno ka jo Azimio nyalo kelo, tineno ka gima the commission is not ready to give upfront answers. Koro mago e kuonde maneno ka IEBC nyalo kelo ng'ikruok matin, lakini I would gauge preparedness mar IEBC at 70%, which is good enough. Yes. Okay. Mandela, mana ka koro wadonjo e chuny twak, samoro ng'ato ne nigi preferred candidate ni, lakini bedo ni samoro manifestos from sides mag candidates ne pok owinji. Koro ng'atni obet piny dwa winjo ni Mandela ni en manifestos ge gin kaka mage. Kabisa. Ang'e ni manifesto ka e kama koro chuny lweny wuon. Jowa nyalo biro kagoyo lweny okenge mopogore, jowa nyalo loyore gi wach mar miwacha wachani. To koro kogike manifesto ka, mae kama koro wang'iyo ni to ng'ani pache leo marom nade, en gi vision marom nade. Omiyo mano penjo maber ahinya Pauline. Ne jothurwa, manifesto mara chuok. Nikech an ahero gik ma iwacho titim. Ok gik miwacho awacha ni awachnu weche 100 to kara dhi timo mana wach achiel. Koro an gi manifesto 5 ma yanda lieko chien kachacha. To mokwongo tik en weche mag ngima. Adwa ni a revamp healthcare sector. Kendo e weche mag ngima, kaka na introduce myself, I'm a doctor. I'm a pharmacist by profession. Kendo ang'eyo weche mag thieth e yo makare. Kendo koro kawuoyo weche mag thieth jothurwa, ne waneno chien kachacha kane wanyalo koso yath e osiptende. Ting'e ni health is a devolved function. Manyiso ni sama telo ni e kor gwenge wa koni onego bed ni wawinjo maber e weche mag health. Omiyo an kang'iyo health to anene mopogore kaka jowa moko nene, kaka naselieko chien kachacha. Ni health ok en mana osiptal. Yes. Health chakore e individual. To kama koro adwa ng'iyego kaka governor, kama adwa ng'iyego matut ahinya en household. Yes. Household gin miechwa mwadake ka. Kaluwore gi census manotim chien kachacha 2019, Kisumu County nigi 300,745 households. Magi kuonde ma jowa 1.1.5 odake. Manyiso ni king'iyo malong'o to chal ka gima household ka household oting'o ji madhi 4 kama. Mano is manageable. Koro kwachako ng'iyo health e household to ayudo ka en a very small unit ma wanyalo handle. Tang'o miyo ng'iyo household. E weche mag ngima wan gi gimiluongo ni social determinants of health. Weche mamoko ma affect gimawa magin ok gin related to weche mag health, lakini gi affect gimawa. Tiyudo ka ei family household ka e kama gigoe touch kendo gitemenewa kabisa. Obed weche mag pi modho mana weche, obed weche mag jamni mwapidho, obed weche mag
food security, kit nutrition mwayudo e family ka, mago gik ma affect ngima marwa. Size mar house ma ji odak, ka ji ang'wen gi odak e ot moro ma bit tin, ma samoro ventilation onge maber, iyudo ka ngima gi dhi bedo affected negatively. Koro emomiyo ang'iyo household units. To e lek mara e manifesto na, household units gi asenyisou kwan gi dong 300,000. It's a small number kendo en manageable. Koro kuonde gi ema wabro ng'iyo ni jowa a create negi tije moromo. Okay? Ma kadhi wuoyo wach mar tije, manifesto mara adhi create 11,000 jobs ne jowa. Ma ng'eyo kaka 11,000 gi biro. To sama jowa nigi tije, yudo ka gin gi purchasing power. Yes? Ng'ato nyalo bedo nigi ability mar purchase food, purchase good health care. Yes? Konyis ng'ato ni waneno ka gima onego idhi tim test moro kama, sama pok county okelo mashinde gi, onego idhi tim test ni. Ng'eni sama wawuoyeni, jowa onge kod pesa mar timo thoth test gi. Koro yudo ka ng'ato dhi e osiptal koore ni dhi tim test ni, to barabara dhi dala okoni abro time maybe higa manyien. To mano nikech low purchasing power, nikech jowa onge kod tije. Koro yudo ka wa create tije, to tije gi dhi biro affect household ka positive. To wach machielo e household kae, na wuoyo about jamni. Jamni mwapidho kod pets ma wan go, obed dhiang', obed guok, obed diel, rombo, gin gik mabecho kendo gin achiel kuom mwandu ma wabedo go. Kendo wan kaka joluo ing'e ni kata obedo ni ok wan nomads, to gik mipidho, jamni mipidho pitho yiewa. Kendo en achiel kuom gik mani kwano ni ka in gi jamni, to in ng'ama nigi mwandu. Chakre chon kendo pod en kamano nyaka sani. Omiyo gin gik ma nyaka wabedgo. To sama wan kod gi miechwa ka, gima aseneno katimore e thurwa en ni jowa ok ong'eyo ni kare dhiang' mapidho ni, onyalo bedo source of infection. Yes? Diendni kata paka ma an go ei ot, onyalo bedo source of infection. Mano miyo jowa puuziaga weche mag thiedho jamni. Koro manifesto mara kaka governor, I intertwine. Emo ineno ka kata seche ma wuoyo about health, neno ka attach on jobs, attach on agriculture. Nikech manifesto ni, these 5 points are conjoined. Koro e household ka, wang'iyo weche mag jamni, to wang'iyo ni veterinary officers ni kanyo, mondo wabed ni wathiedho jambwa gi, kik gibed gi njofni. Polini ing'e ni njofni mar dhiang' kodonjo kuom dhano, to odhi oloso gimiluongo ni aided cyst moro, ma iyudo ka i ng'ato nyalo muocha ni kuot, kuota nikech cyst ni oting'o pi. Onya ting'o kata 20 liters e hika. Koro seche moting'o 20 liters, ing'e ni ng'ato kuota. To jowa wachoga ni chal ni ng'ato lawo ng'ato, gik ma kamago. Koro iyudo ka nitiere kaka jowa ok ong'eyo ni gigi nyalo bet ni owuok kuom paka, owuok kuom guok, owuok kuom dhiang'. Emomiyo kang'iyo weche mag health, to pod ang'iyo nyaka gi agriculture kamoro achiel. Ni ka wathiedho jamni ma wan go e mier, to wayudo ka koro wabedo gi ability mar dago ngima makare, nikech jambwa odago ngima makare. Kopogore gi mano, household units, ang'iyo ni ei population ma wan go 1.15 million, nitiere jowa ma odak e udi matindo adier. Nitiere jowa ma odak e slums. Tenda kaka governor, ang'iyo ni ere kaka wadhi timo housing plan ma jowa odak e udi ma sizable maber, udi ma nigi ventilation maber, mamiyo health margi bedo preserved. Okay? Koro e weche mag health, iyudo ka en gi ng'injoge matindo mang'eny. To kiyudo ng'ama ng'inje matindo, jothurwa, kudwaro ng'ama dwa tiyonu kaka governor, to nyaka ung'i ng'ama koro ong'eyo the nitty-gritties. Ng'injo matindo go iluongo ni nitty-gritties gi dho ngere. Nitty-gritties mag health care ka. Ni
kar health care ok en mana gero osiptal. Ing'eni na bedo sad ka wuotho e kor gwengewa moko, iyudo ka dispensary oger kendo oger structure cha manyien, but yath onge iye, onge dakteche moromo, koro iyudo ka ena structure kanyo. Koro jotendwa to wacho ni nagero osiptal, lakini jopiny ok feel the impact of the osiptal. Koro health ok en mana gero osiptal kende, to kata kamano gero osiptal bende is very important. Iyudo ka thurwa sani wan gi 16 public health facilities, wan gi 2 sub-county hospitals, of course wachiegni gi Jaramogi Teaching and Referral Hospital, to gi dispensaries 16 manie county gitin, ok giromo jowa. Omiyo jowa wuotho chiegni, joma wuotho kilomita kata 5 mondo ochop e health center. To mano is detrimental nikech sama ng'ato kata wach ni miyo mayach ma saa mare mar konyruok chopo, kodwa wuotho kilomita 5 to gi kit nderni ma wan go sani, iyudo ka mano ok nyal kelo hinyruok ne ngimane kata ngima nyathi ma expect. Omiyo nyaka ei manifesto mara wabro tudora gi MCAs mondo wang'e ni to ere areas madwaro more health centers, okay? To ere priorities mwaket ne area ni. Ng'eni kit telo masani, constitution masani, ok inyal timo mucha ni jatelo sika timo gimoro ma ok involve jopiny. Public participation. Koro through public participation, village councils, MCAs, wang'eyo ni to kor gweng'ni ang'o ma jowa gidwaro mogik. Waneno ka jowa oremo maybe osiptal, ndara gi pi, to jowa ang'o ma udwaro ma agent mogik. Gigi duto wadhi timo, kata kamano wadhi timo gi mos. Ere mwachakgo. Koro ka jowa onyisowa ni wuotho kilomita 10 kwa dhi osiptal ni ok ber, gernwa uru osiptal moro ka, to mano timore within 1 year, odhi bet ni en gima timore nikech contracts bende e tenda gidhi bedo gik ma bedo delayed. Nikech iyudo ka gima affect telo mamoko en delayed contracts. Iyudo ka contracts tenders dwa bedo awarded towards the end of a financial year, koro gigi donje pending bills. To onge contractor madwa yie tiyo gi pending bills nikech kitiyo sama under pending bill, possibility mar chudo bedo very slim. Ibi chuli yes, but bro kao time. To rito nyalo kata ketho ohand contractor cha. Omiyo thoth jowa okwero kao contracts ka en under pending bills. To e tenda mago gik ma wang'eyo ni magi gik ma affect dongruok. Koro tenda mago loopholes ma nyaka wasil ma development kwa chiko ni wadwa loso osiptal, to en gima timore very fast. Yes. Kupogore gi mano, dakteche nyaka bedi osiptende gi. Jothurwa waremo dakteche kabisa, to gima ber ni health is devolved. Nyaka the employment of doctors and a function is devolved. Everything about health. Kapok wabedo gi Health Service Commission ma jowa dakteche wetewa bedo ka push, en jukumu mar governors mondo ensure ni county nigi dakteche moromo. Okay? Kenya kama wantie sani, ok Kenya, ma statistics mar Kisumu County. Iyudo ka daktari achiel savo ji 44,000. Mano is too much. Ok inyal serve that much. WHO recommend ni daktari achiel onego serve at most ji 1,000. Koro manyiso ni wan gi rem mar chiegni dakteche 1,000. If you can do the math. Ka usani wan gi ratio of 1 to 44,000 against the recommended ratio of 1 to 1,000. Mano waremo dakteche mang'eny. To koro miyo etenda nyaka employ dakteche e kadaste, pharmacists, medical officers, clinical officers, dentists, gi specialists bende e iye kanyo. Ogada dong' adi matin kapok idhi mbele. Waneno kata bed ni dakteche tin e county referral hospitals ama osiptende mag piny owacho. Pod yudo ni chudo en gino ma tabu kabisa.
Mano penjo maber kabisa. Kendo en gima osechando jowa ahinya ni chudo mar dakteche bende en gima iyudo ka nigi sukusuku mang'eny. Jowa nyaka bed gi push and pull mondo eka chulgi. En gima unfortunate nikech iyudo ka budget kolosi tiloso budget moromo nyaka chulo jogi. Iyudo ka hospital kaka Jaramogi consume 590 something million per year. Mae oting'o equipments, oting'o medicine, oting'o chudo mar dakteche. To ok ang'eyo gima timore. To seche moko nyalo bedo diversion of funds. Mano mana speculation. Diversion of funds to other projects. Miyudo ka koro funds mano onego bed ni ichulo go jogi nosedhi otimo, osedhi onyiewo yath. Koro kogik sama onego chul jok mothiedho ji gi yadhni to pesa onge. Koro mano samoro gima timore. Koro odwaro ng'ama jatelo manyalo neno weche gi duto ming'iyo ni pesa ni ema dhiye yath, pesa ni ema dhiye chudo, the whole year. Kendo en gima itimoga e budget. To kang'eyo gima timore kogik sama koro sa implementation. To etenda kadonjo e kom mar governor, mago gik ma ok dhi timore. Weche mag delay mag payment nikech ng'ato kotiyo adier nyaka chule e wang' sa ekobedo motivated. Kendo chulgi commensurate to the work they do. Koro kang'eyo ni adwoko penjo no satisfactory? Yes. Koro chudo mar dakteche kod ndiko margi en gima wadhi miyo priority. To ng'eni gima timore e thurwa en ni jotendwa focus ni gindiko mana dakteche e sub-county hospitals, county referral hospital, to giweyo dispensaries piny. To lek mara en ni ng'ato ka ng'ato kodhi e osiptal man machiegni kode onego bed ni onya yudo all specialist monego bed ni handle case mare. Yes. Kidhi e osiptal thothne seche moko idhi yudo ka onge dentist. Kidhi e dispensaries idhi nyisi ni wach laki ni dhi anena osiptal mamalo kocha. To mano is against the spirit of devolution nikech devolution no kelo services gi machiegni gi jowa machiegni moloyo. Yes. Koro jogi duto nyaka ndik e dispensary ka obed pharmacist, obed dentist, obed medical officer, clinical officer and nurses moromo ma nyalo serve jowa at the dispensary level. Yes. Kupogore gi mano, wadwaro medical equipments e osiptende. Wadwaro x-ray machines, wadwaro MRI machines, wadwaro all these equipments. Yes. Mondo mi diagnosis, nikech diagnosis of a condition contributes to 90% of the treatment. Once we can pinpoint ni mae gima chamo ng'a, to thieth is very simple. To gima inyoga jowa en ni diagnosis kao time nikech onge equipments machiegni kodwa. Yudo ka kituo to chuno ni samoro nyaka Moi teaching and referral. Eka ichak yudo some machines. Seche moko kotamre Moi to nyaka Kenyatta kata some private facilities. To mai consume pesa ne jowa kendo jowa seche moko ng'ato dok beta dala to ohinyre ahinya gi tuo nikech ok onyal afford. Koro manifesto mara korka health adwa ni dispensary ka dispensary obed gi equipment te madwarore. En gima nyalore nikech e budget mara kuyiena atim reference mara e ginene ka e budget mar manifesto mara e wach mar health. Health equipments aketo 112 million per year. Koro 112 ni en pesa manyalore, en pesa mayudore. Kendo wachiwo priority ni every year kata ka the first year wanyiew x-ray machines in all the dispensaries, or wanyiew x-ray machine e dispensary A, dispensary A chiegni gi dispensary B, dispensary B wanyiew MRI machine. Maiso ni ka ok inyal yudo service mar MRI, kidwaro MRI tidhi iori e B man be pod ni machiegni kodi, to kidwaro x-ray tibire A. Koro mano chenro maketo e manifesto mara ma
ka bet governor to aketo jolony e weche mag health to wang'iyo wechegi gi kuku gi kendo wachako implement. Kopogore nikech gigi duto gin gik ma jowa onego bedgo mondo mi health obed kama onego bede. Kopogore gi equipment, doctors, gi weche mag family unit interventions, medicines dwarore. Erokamano Doctor, aneno ka cameraman mara kata director nanyisa ni saa mayo wang'o, to dakwayi ni mondo medwa dakika 5 kik ong'adwa. Mana kwa dhi mbele gi manifesto watieko mondo wadhi kama chielo. Koro kik idhi deep sana, ibro mae gidegi matin. Kendo kama kora gike ni en madhi kao dakika 4 gi nyiriri 59. Sawa. Haya. Koro mano healthcare. Amule mana matin marach. To adhi unveil the document online at the end of the day today. Mondo mi jowa onyal interrogate the document gineni mae gima gani dwa timo, mae budget ma en go, mae kama dwa gole pesa. Okay? Nikech county nigi pesa moromo. Wan gi equitable share from the national government. And sani wa expect ni attend Raila Amolo Odinga as a coalition. The equitable share the increase from up to 35%. Ma what the abilities mag nyiew equipments minena weg ok gin gik ma expensive. Ngeni jo turwa moko jo telo mamoko ka way about them to gimiyo wa believe ni gin gik moko ma onego bed ni yudo mane polo. Ok gin gik ma that expensive, gin gik minyalo nyiew kendo nitie kaka inyalo ketgi e centers. Yes. Atieko kanyo. Okay. Sama na kwa dhi mbele, inyalo nyisowa ni bende in gadier mani senyisowa malo kucho ni IEBC dhi tayo yiero ma ayanga ma onge tungni mora mora kaka osebet chien kucho. Aneno ka IEBC temo. Nyoro naneno ka negi flag some tracks madwa timo public education about voting. Mamano ni chenro maber. Kendo aneno ka gi invite kata jomo chung bende mondo inspect process mar printing of ballot papers. Kendo mago nyiso ni IEBC is ready to be transparent. Koro kata kaponi nitiere weche moko manyalo wuok, ngeni ndalo 25 e siasa bende ok en time matin, en time malach. Kan poni nitiere weche moko manyalo wuok to mana mbele, lakini gi sani taneno ka IEBC nigi ikruok maber. Kamano. Kapok wiwa wil ka nwachako ni wacho nitiere gimoro manobedo gazete da mantiere monego inyiswa. Yes. IEBC no segolo gazette notice mar jok ma koro dhi bete ballot. Kendo neno ka presidency wan gi ji 4. Jama moko notero ywak gi e nyim doho, naneno ka doho nosegolo uamuzi, koro wan gi ji 4 presidency. Kendo naneno ka IEBC notimo timni machon maber mondo mi joma nigi ng'ur ochwal ng'ur gi chon. I would like to congratulate jowa mane bedo gazetted. Unfortunately, ne ok an achiel kuomgi. To kadwar bedo cry baby mondo mitanyis jowa ni ano maya ne kama. Politics must never be a matter of life and death. And Kisumu County, koro kwa wuok Kisumu County is bigger than any individual. Koro mano nomiyo kane seche nachako kawacho ni IEBC nitie kaka ne oko all level the field nobedo tilted against independent candidates in a way. Last minute negi loko requirements moko. Koro ka requirements olokore to manyiso ni ikruok mane in go cha koro ng'ikore. Koro nakone county returning officer ni aneno ka requirements go kwa dhi meet gi sani nikech en last minute. We are about out of the race mondo mi fighting ikruok ni 2027. Omiyo jothurwa kata obedo ni an gi manifesto maber kama to kadhi bete ballot one. To gima mora ing'eni kaka ne wawuok ji mang'eny, geno gombowa gi geno wachiel ne ni wakedo gi jasigwa achiel ma en in my words a giant tricephalic dragon.
ma wiye ne adek en poverty, ignorance and disease. Koro jowa duto mochung' kedo gi jasigu achiel. En ema jowa osekedo kode higni sani higni madhi 60. Koro aneno ka jowa mamoko bende nigi lek madwa chalo gi mar. Ok ginyal chalore ahinya lakini gidwa chalore. Kendo tiere jaduong' Profesa Anyang' Nyong'o mane IBC opuodho. Profesa en ng'ama riek kabisa kendo ng'ama luoro kendo ma I respect a field of politics kae. Pok aneno manifesto mare, lakini ka jaji gi manifesto ne machon gi tich mosetiyo Kisumu County sani, aneno ka en kod lek madwa ket gi mara mar chwalo Kisumu County ochope e rang'iny ma county onego chope, county ma is independent. Koro miyo e weche gi duto ng'ama neno ka nyalo implement gombo mar devolution e rang'iny mane anyalo implementego, aneno ka en Profesa Anyang' Nyong'o. Kotene gi MCAs ma bende otegno kaka jaduong' Ogutu wuod Nyagul West Nyakach kocha. Koro mage jok ma anyalo kwayo jowa. Koro kwa chope ballot to mage jok modhi yudo nying je ballot. Koro an lek mara ni onyalo biro 2027 kata 2032 kata samora mora ma Nyasaye biro loso thuolo maber moloyo. Kech mae na ayudo ka kare ne ok en marwa sani. To I support Profesa Anyang' Nyong'o nikech ng'ini profesa neno ka thothne awuoyo weche mag health. Profesa en ng'ama osetiyo matek ahinya weche mag health e thurwa ka. Samoro jowa ok ong'eyo. Nitiere jowa matindo ma samoro ma idhi bet goyo gi ombulu mokwongo ma ok nyal ng'eyo ni to jotelo ma wan go gi ang'o ma gisetimo chien. King'iyo weche mag NHIF, sani ng'ato ka ng'ato nyalo bet gi NHIF card ma ichulo kata mos ichulo e kiwango kar nyaloni. Mani ng'eni Profesa Anyang' Nyong'o ema nokedone sama ne en e Ministry of Health. King'iyo weche mag supply of medicines, KEMSA, Profesa Anyang' Nyong'o was a key person e kedo ne weche mag KEMSA mondo mi KEMSA obed ni nyalo supply yath according to requirements mag county. Kech yudo ka ndalo machon ne nya yudo ka anti-malarial oter cho Garissa kuma malaria tine. To kamoro kaka Homa Bay tin gi yath. Koro Profesa Anyang' Nyong'o en ng'ama pache liw kendo kang'iyo kaka tich tire Kisumu to aneno ka an gi adieri ni kwamede higni moko 5 to kaka oseloso chuny boma sani, koro sa e higni 5 mabiro odhi wuok oko kendo odhi karo bade e mashinani kendo wadhi neno development katimore. Erokamano. Mana king'iyo kamera kacha wan gi dakika mogik ma koro wadwa ni mondo wawuoye mondo walor twak e weche manyien ma tich ang'wen odiechieng' ma kawuono. Kwayo ni ne jodak ma Kisumu sama koro ji orieyo yiero mabe wadong' mana gi ndalo machuok. Jothurwa, kwayo mara maduong' en ni mokwongo wayiene jowa ogo campaign e yo mokwe mana kaka wasetimo e kinde mosekalo chien. Ok wasebedo gi major events mag lweny. Wamed dhi mbele gi kweno mondo mi jowa onyal usonwa sera mag-gi e environment mokwe. Obed kata mana ni opponent mari obire backyard mari, yiene ous sera e yo mokwe kendo ubeda beda joma jombola. Ne waneno kata mana debate mar governors mag Nairobi, noneno kaka ne ularoru lakini ok ularru ni un joma dhao. Koro mano ne jotendwa, joma chung' kod jopiny. Wamed nyayo kwe kaka wasebedo kwa nyayo mondo mi ndalo 25 gi odhi piyo. Ing'eni ka kwe nitie to ineno ka ndalo dhi piyo. To mar ariyo, wang'i jowa kaluwore gi manifesto mag. Okay? Nitie gima ji luongo bende ni track record. Seche moko track record is very elusive. Koro nikech seche moko ng'ato is first timer kaka an, kana chung'. To inyalo penjo ni what's your track record? To mano chalre gi penjo ma ji penjo, interviewers penjo ga ni wadwaro 25 years of experience. To koka ni graduate nyoro. Omiyo track record seche moko inyalo yudo ka ng'ato onge gi track record ma inyalo ng'iyo, but en gi lek maber. Wang'i manifesto mar jowa
kendo mane gima wa interrogate ni to ng'ane in idwa timo ang'o gang'o gang'o, kendo wabedo para manyime e keto jowa accountable kata ne leaders magwa bende wang'e ni waketo campaign magwa in a see through way ma jowa nyalo neno ni ang'ane to ochung' ne ideal 1 2 3 to kogik e yiero my point na mogik peke yiero jothurwa wayier individuals. Nitiere wach moro ma jomoko osebedo ka wacho mar 6 piece ni wadwa gocho ne mana party achiel. To ato daer semo jowa ni mano ok en paro maber. Nikech ang'o? Iyudo ka samoro ng'ato ni wane e party to ok en gi lek maber. Koro in idhi yiere ni en ja party to ok odhi timo gik ma jopiny dwaro makelo dongruok. Koro gima nakwa jowa sani parties ng'eny to independent bende nitie. Koro wayier individuals regardless of party ma gintie, kata gin jo independent kata gin jo party. Wang'ad to wanywandi. Awinjo ka jothurwa tiyo gi dhokno ahinya ni wang'ado to wanywando. Watim gima iluongo ni ng'adi nywandi nikech mano e gima dhi miyo wadongruok. Kogik ka en presidency wang'e ni wakawo Raila Amolo Odinga waketo kacha. Kwabiro county ka kobed gavana wang'e ni wakawo Professor Anyang' Nyong'o. Ok nikech en e party to nikech waneno ka lek mare ber kendo nyalo tiyo maber. Kogik e senator wakawo Ojienda waketo kacha cha. Kogik e MP manyakach gi thuchewa moko ang'e ni jowa ong'e joma chung' e thuchewa Nyakach wakawo Mula wakete kom. Yes. Erokamano Dr. Ogada kuom chopo e TV mar Lolwe kendo twak gi jodak ma Kisumu kaachiel kod joneno mag Lolwe TV. Ka bende otieko kowacho ni yier ng'ano madhi tiyo ni kik yier party nikech ng'ato nyalo bet e party to manifesto go be samoro oonge go. Kwe bende uwinjo ka owacho kanyo ni wabed jogo man gi kwe sama ji dhi e yiero ni mar sama kwe nitie gik moko timore piyo. Asebedo jata chenro mar Polino yudo rituru masani.